To book. Penjo maduong' ahinya mopenjo kar kanyo kaka raia gin kama chal nade. Ma ok en mokwongo mawinjo e gwenge ma Kaluo ni obila onegi. Waseneno e kaunti ma Siaya, koro wantie kaunti ma Kisumu. Brian, okelwa kama chal nade. Winjruok mag jopiny kod obila. Obila ni aore ne nitiere leave. Mani kinde mane masira ne oyude kar dak ma Manyatta e kaunti ma Kisumu. Mokwongo bing'eni kineno obila mang'eny minegogi. Samoro iyudo gi moko donje kuo, moko hinyo jopiny. Emomiyo samoro inegogi. Nikech king'iyo the integration between police gi jopiny chal nade. How is the relationship? Ineno ga jopiny always think ni obila gin enemies gi. Onge integration. Minya wacho ni jopiny gi police winjore maber. Ok timre. Kata ineno ng'anyo mokalo ni kaka obila tiyo gi jopiny. Kaka igo jopiny, I think almost 60 people nonegi gi police. Koro king'iyo gigi te, emomiyo iyudo ka samoro jopiny koro kata gi police kumoro ginegogi. Koro onge integration between jopiny gi obila. That is the biggest challenge mwana kode sani. Emomiyo kata kiromo kata gi police kumoro, kata imbe kiromo kata igoyo police ok apar kenya konyo. Donge. Nikech kaka giketowa, kiromo kodgi edha gidwaro asoya, kok gidwaro asoya imaki maonge reason moro amora. Koro police bonego bed ging'iyo kaka gidil gi jopiny mondo relationship no bed maber. Lakini ago mos ahinya ne familia no. Erokamano.